loro cabinets mage. Gimokwongo aneno ka ok odhi na maber. Gimomiyo ok odhi na maber, kano campaign nowacho ni en odwa chung' kod ng'ama iluongo ni mama mboga, to odwa chung' kod ng'ama iluongo ni boda boda. Ei cabinets go duto to nyo koyiero nyo kaneno ng'ama iluongo ni mama mboga, kata ng'ama wakilisha mama mboga, kata ng'ama wakilisha ng'ama iluongo ni boda boda. Mano gimokwongo. Mar ariyo, chal ka gima oketo opposition ochung'e opposition kalure kaka nyo yiero, nikech ng'ama omiyo telo miwacho ni jaluo no jalno ne en kode. Koro chal ka gima oduoko lwete ni jok mane konye campaign. Kaka wan Nyanza kae, sani iyudo ka Nyanza ka gimochiwe onge. Kwa dhi Mombasa jogo ne ni opposition, gimochiwo onge. Ka waduogo wadhi nyaka cho Nairobi, kanyo be we kamano. Koro ing'eni nyiso ni wan wachung'e opposition, to kata sirikal ma entiere ni wan waonge. Koro an aneno gi e pacha ni chal ka gima osechako go kwano mar 2027 mondo mi omak godo jogi ka joluo onge e sirikal no. Nyiso ni joma rieka koro keto pending to odwa ni oti gi sirikal ma mare men owuon en moyiero. Koro wan kaka wan uluongore ni asola, wabe wan asolas. But bedo wa asolas no, kwa uluongore ni asolas, en asola mawinjo maber, wan asolas mawinjo marach. Koro yiero no kodhi no maber nikech waonge ng'ama iluongo ni mtetezi marwa kaka asolas, ama kaka boda boda, ama kaka mama mboga. Mane wuoyo mara. Koro ogoane kwano diriyo nikech awinjo ni pod gine ne lemo moko dong'. To lemo modong' gi aneno maka gi weth gima nyalo konyowa godo e Nyanza kae ok ane ka nitie. Omiyo kanyo ogoane kwano maber. Mane wachna.